Kod mane ni piny Amerika oyango kweth njore mag Al-Shabab kaka kweth njore ma olak e piny mangima kendo ma isiro kokalo e ohand mudho. Piny Amerika bende olando riwruoge kod ji moko ma osebedo ka miyo kweth mar Al-Shabab sir mag omenda. Kaluwore kod lipot mar piny Amerika, kambi moro mong'ere kaka Khalil Group manitiere e piny Dubai kata e gwenge ma Dubai gikoni ema osebedo ka chiwo sir mapek ne kweth mag Al-Shabab. Kambino mani kod bedene e pinje kaka Somalia, Kenya, Uganda kod Cyprus iwacho ni itiyo godo e chwalo omenda ni kweth mar njore. E piny mar Kenya, Faisal Yusuf Dini wachore ni tiyo kod tend kambi mar Khalil Group e chwalo sir mag omenda ni Al-Shabab. Yusuf wachore ni tiyo kod jakenya machielo manyinge Mohamed Jumale Ali Awale e chano kaka omenda ma oyud e yor mudho dhi ne Al-Shabab. Kambi machielo ma itudo kod ji ariyogo en kambi nyamburko mar Crown Bus. Ripot mar Amerika bende oyango ni Faram Hussein Haidar osebedo ka ochung'ne bede kambi Khalil Group e piny mar Kenya, Uganda kod Cyprus kod riwruok mar pinje jo Arabu. E piny mar Uganda, chenro mar kambino ma itudo kod Al-Shabab itayo kod Abdul Kadir Omar Abdullahi kagimakore kod Omar Sheikh Ali Hilole.